Erokamano ne Nyasach nyiseche mosemiya ng'wono sani mondo ayudra ka ngima kama kendo ka anyalo yalo injili. Adwani walem wago erokamano e kinde machal gi maburo maler nyingi mosiko mondo yud duong'. Wachiwore lweti kaka lone lweti e chwech injili madwa yalo mari weche te ni lweti ruoth. An onge gima ng'eyo ka ok in Nyasaye onge gima ng'eyo. Nyingi mosiko yud duong' e remb Yesu Kristo Nazareth. Amen. An kod mumbe ariyo kama Roho Maler omiyo kama to Roho Maler biro konyo makodi. We asom muma mokwongo radhi muma mar ariyo. Muma mokwongo ni Old Testament, muma mar ariyo ni New Testament. Koro konya mondo wadhi. Wasomo rapar mar chik 28 matin 14 wacho niya, kendo ka ok utamoru chikego mi udagi lamo nyiseche mamoko to Ruoth Nyasaye biro keto u jotelo to ok joma itelo negi. Kamano ubiro dhi nyime maber kendo ok nudog chien. Nyasaye miya wach e rapar mar chik 28:14. Yiena mondo iwuok ogandani in milero wachni kwen gi herani mondo siki iyaw pachgi gi chunygi tim honni e remb Yesu Nazareth. Amen. Asomo mumba mar ariyo. Mariko 6:5. Ne ok onyal timo honni kuno mak mana ni noketo lwete kuom jomoko manok mochan to nowuoro ahinya kane oneno ka gionge gie. Nyasaye ma mumba mar ariyo michake miya mondo asom. Akia gimomiyo ikelo mumbe gi ing'eyo. Kendo kaka in e mashin reg weche gi maber, kel gi malew, kel gi malong'o, kel gi man gi spark, kel gi mamako ji, kel madong' gi ji lame, kel magonyo ji, kel machango ji, kendo kel matimo hono. Glory. Amiyo nyingi duong' Baba e war jogi e remb Yesu Nazareth. Amen. Okay, an Nereah wa bishop. Awuok e piny kar chonyo kauma skul kandiege ajal ma Yesu Kristo nawaro ka ja klasa beach kan gi kapoga chien. E dalawa Rangenya School kan kela Ndiwa. E kinde ni Ruoth omiya ng'wono gi kanisa miluongo ni Hope for Good in Christ. Waleme, wan gi kandiege, wan gi Kisumo, wan gi Rakwaro, wan gi Mombasa Mtongwe, wan gi Nairobi Kalole Makungeni, wan gi Ndiwa, wan kod gi kuonde mopogore opogore. But gisani Ruoth okela mondo ayal ni wach, adwa yalo ni. Ondike muma makwongo somo rapar mar chik 28:14 wacho niya, ni kawarito chike Nyasaye laiti ma Nyasaye omiyo wasani mi ok waweyo gi ok watamore rito gi. Wan gi ji tanda woya dhedhe lemo gingi dhedhe njidhi to ok girito chike Nyasaye. Koro muma wacho ni kawarito chike Nyasaye ma Nyasaye omiyowa mok wabaro koracha, yani ok waweyo chikego, ok waweyo chikego, to ok wanachak wabed Wadong Chien, ok notelnwa, ok wanaywa ip, we will not be tail. Wabiro bedo joma ne mbele matelo ne ji. Koro kae ma wacho moke matek. Gimomiyo in kambi nitie nyaka telni kindi yanyi kanyo nikech idagi rito chike Nyasaye. Kamego ala gimomiyo ji ochayi nikech idagi rito chike Nyasaye. E dala mitedi gimomiyo ji ok neni ka ng'ato nikech idagi rito chike Nyasaye. Andika wacho ni kawarito gi moko waweyo gi to ok notelnwa, wabiro telo ni ji. Ok wanadong' chien, wanabedo mbele. Ang'o miwinjo sani iwinjo ang'o? Be nitie wach miwinjo chunyi mondo item mondo irit chike Nyasaye mondo itel in mibed jatelo? Gola chaya oko mana kirito chike Nyasaye. Wan gi gik manyalo miyo warit chik Nyasaye. Wan gi misengini mitimo, wan gi luoro Nyasaye,
wan gi ywak ne Nyasaye, wan gi tiyo ne Nyasaye, wan gi gochongwa piny, wan gi lamo Nyasaye. Mowacho ni jomoduongo no yawnegi, jomokwayo no yudi, jomodwaro no yudi. Apako rabi. Mowacho waler ni mos ni gimomi isebedo ng'at mitelo ne mindi yanyi ka swara, yanyi ka ng'amo fuwo. Nikech ok iserito chike Nyasaye. Mami indi yanyi beru gi meru gi jodelewu nikech ang'o ok iserito chike Nyasaye. Wawachni mwindi to ber kitiyone. Mak mana kirito chike Nyasaye to Nyasaye biro mi bed jatelo ka mwindi kanyo. In mopenji wach. Isitoshe gik moko ng'eny. In donge dhi e dukni mag tauni, ing'iewo koti moro mogo pas maber siling 3,000. Ten koti mom Kikomba gi siling 50. Emomiyo kadwar mondo Wadong Chien, adwa ni bed jatelo. Chok kaw pesa dhi war koti Kikomba. Many ot e taun. Chul ot, kete longe mag mutumba mugo pas ma ng'ato ng'e ni mutumba. Mirwa ng'iewo nyaka jwala, menyomge nyaka sede. Koro Wadong Chien itelo ne ji. Apuoyo teko gi loch kod duong' mar Nyasaye. Mowacho ni ka warito chike Nyasaye, to ok wanabed jomitelo negi, wan ema biro telo. Be ok Wadong Chien obiro bedo mbele. You now you are a tail because you refuse to pee seria mag Nyasaye. Sama ng'ato dagi timo duond Nyasaye, sama ng'ato dagi winjo chike Nyasaye, sama ng'ato timo dwaro ne mok mar Nyasaye, to nyaka Wadong Chien. Mama miyo gigi manye chako ok dhi maber nikech idagi winjo chik Nyasaye. Nye chako ala dongo kwa mogi kore nikech idagi rito chike Nyasaye. Ne yaw sikul dongo podho nikech idagi rito chike Nyasaye. Ni churi ni makanike yao garage kawuone kwa mimanyo matich kuonde ji nikech idagi rito chike Nyasaye. Apenji donge ne nyiewo mtoka mtokino ni kuri moko no giwa. Ha? Gigi moko bedo auction nikech ang'o itamu rito chike Nyasaye. Mon we pile nikech itamu rito chike Nyasaye. Chuo riembi pile nikech idagi rito chike Nyasaye. Nyitindi kiai nikech idagi rito chike Nyasaye. Gedo tami nikech idagi rito chike Nyasaye. Apako duong'no. Apako duong'no. Koro mowacho ni ka warito chike Nyasaye to kwa bibedo jometelo negi. Bi ok Wadong Chien. Ere kaka dirito chike Nyasaye mondo kik telni kik Wadong Chien. Mowacho ni luoro Ruoth Nyasaye ne chakruok mar rieko. Kendo ka ng'ato luoro Nyasaye to riek adier. Koro luor Nyasaye mondo kik ibed chien. Kik ibed yweja ywa ip. Kik yanyi luor Nyasaye. Apako nyingno. Mumbo mar ariyo. Luoro Nyasaye no obiro nyaka gitiyo ne Nyasaye. Kawuono Nyasaye notimo nang'ona. An Nereah mawuoyo kodi sani. Mi Nyasaye no miya lo. Lopani achule 10,000 dwe. Lopani idwa no gere. Na gero mburariere moro. Mburariere tiende ni mabati mopa opembe. In fact waleme chwer to chwer. To kai ma ng'ato nyalo kawe wach mowach ni ya ok Wadong Chien. Nyasaye dwa tiyo ni kokalo kuom kanisa ni. Tiketa bedo jatelo. Ne gik moko duto iri aket waro kokalo kuom tiyo ne Nyasaye. Kawuono kata chuma magergo kanisa onge. Adwaro kanisa maduong' nikech aneno ka fwenyruok na chalo gi jawendi cha mawacho ni hiyo sio ndoto yangu. Nifike mahali niko hapo sio ndoto yangu. Ndoto yangu niwe kubwa. Kuro anbe ndoto na dwano bedo mopogore gi kako chal sani. Gima hinya aonge chuma. Adwa chumbe 7. Machiel kuom gin siling 4,444. Mondo chago fondo chago gero ot. Dwaro mabati makalada. Kanisa ma Ruoth omiyowa
okwageri ka baba te bato hivi wadwaro mabati makalad do mane omi Nyasaye oketi oko kanyo mondo ikony tich Nyasaye to ko kidwar mondo ibed Wadong Chien teme Nyasaye gikini ana winji chunya ni tat kanisa wa dhi bedo mabati makalad mwacho ni kaurito chike Nyasaye gi ma ok weyo to kunu bed Wadong Chien e kinde mane jogo joreru mialo to gitere ibungu kamoro marach na mabor ki barabara ta konya pana eno ka gedka adaga dir ka gedi adwaro lu ka be ne oka wacho ta da wicho ra kone Nyasaye ni ruoth an ne oka kone tema gilo na koni na dwaro lu to mitema goni oka kaw adwaro lu mana kwai punde si punde sana rabira tego ruodho muma omiyelo Nyasaye no winja mielo gima dongo manyiso Nyasaye kata sani miwinjane ni adwaro ot manyiso nying Nyasaye mamiyo nying Nyasaye duong dwaro mabati kalad akeni winjore mumawacho ni kawa rito chike Nyasaye mokwa weyo to kwana bed Wadong Chien. We will not be the tails but we will be the head. If you want to be a head nyaka kore tine Nyasaye mondo Nyasaye oketi kamoro nyaka kore tine Nyasaye ke ngamo fuwo e kinde mana dwaro Nyasaye na tiyo ne Nyasaye gi gimoro amora mayudo Julimba no keta pe muti monenda ogite monenda sach gi keto bucha ka hungi na fuwo pare jotelo munge ni tiyo ne Nyasaye kelo hala chimbe ofuwo mbewa manyo obro Thomas Kin odo dhako ma jaka yongo golo magol nyaka nege wacho chema dongo kuma kanu duog na report adwa ni nge ni bedo Wadong Chien ni mi hero mondo ibedi tine Nyasaye mondo kiki dong chien kanu kelna wacha kondo kikonegi ni koro tadwe tiyo makaute mondo ne ka Nyasaye bro miya guth duk obro miya rikech kondo dikonegi na wacha ok na weti koro ne girwako kuma chuny fitine mar tiyo ne Nyasaye na tiyo bang ok ni kora weyo pod atiyo lakini aseneno nyako mar tiyo ne Nyasaye matunda koro ndiko wacho ni ka kuweyo chike Nyasaye gi to kunu bed Wadong Chien ok nu telnu unema unu telleji Mano mo mama somo wacho kamano. Rapara mar chik. Prorio gaboro. Matida par koda ngwe. Mbi nyalo some koda kayotini. Kendo ka okutamo ruchi kegi mi udagi lamo nyiseche mamoko to Ruoth Nyasaye biro keto jotelo to ok joma itelo negi. Kamano ubiro dhi nyime maber kendo ok Wadong Chien. Karafwanyo ni nitie joma nie kanisa ka gina ka giwinja to nitie nyiseche moko magitiyo negi. Isetiyo ne Nyasaye no gikinda. Isetiyo ne nyiseche mamoko wasomni chika go mi udagi lamo nyiseche mamoko to Ruoth Nyasaye biro keto jotelo. Koro weri ki lamo nyiseche mamoko te idhi ajo ga ni siku magiburu kiwuok ti pampa to bwangi gima kelo ni ala makelo bionge kiwuok kudh buru mi wuogi buru kend ka gima buru gima wang motimo buru kawuona mi yath mogik Nyasaye ma Nyasachi nyiseche jachuch polo gi piny eto teme ane sani ka ok inibed jatelo gima ng'anyo semanyo tich gi buru to gienda apni koro rach ne gikone koro bedo marach Jose manyo mon gi buru gikone ne githo magirumo te koro mar Nyasaye emosiko ka ok weyo mo kurito ma kulamo nyiseche mamoko to Nyasaye biro mu bed jotelo ok joma itelo negi unu bed nyime to ok joma Wadong Chien akeni be winjore wanaka wadwa temo Nyasachwani anateme maneno kadake od kidi nikech temo Nyasaye nitiere gik mimiene Nyasaye mar fitina mikolo Ruoth winjo ma chiwo kuru chiwna otimo asomo mumba mar ariyo awacho ne Nyasaye no miya lu asegere mbura riere
Mabejo manya sosi kel kanyo heo odno. Pesa bindi kuko diro rengo. Pesa songore malit nyasache wuon fe. Adwaro mabati makalad. Adwaro chumbe abiro kende mondi kapoka manyo pols. Machungu go. Ot. Chuma chel kende. But with God, all things are possible. My God is more than able. Odemia. Hallelujah. Temenya sai. Muma mugik. Wacho niya. Iwinjuri Mariko auchiel abich wacho niya. Ne ok onyal timo honni kuno mak mana ni noketo lwete kuom jomoko manok mochango to nowuoro ahinya kane oneno kaka gionge gi. Apo ira tego rodho muma. Nyaka sama wuoyo ni gimomiyo Yesu gudi Nyasaye kunya timo ni ono. Isiwuothe dindende. Ose lemni gi jende. Makinena TV kama tidwara muda lemni. Kineno kia nganga ma ok biluongo nyingano mano be idhiye. Kidwaro mo, kidwaro pi, what. Gimora mora nyalo timo mondo yud gimi dware nyim Nyasaye. But gimomiyo gigi ok timre ni. Nikech ionge kod yie. Kinde moro kadu mamuti. Wan nyithinda par gi wiye otonge nanga onge chimo onge wan kech kawa sawa sawa ane mano kongo wara odwa hanga donje lamo kama mana onge kata ot jal ma yalo kawuono ne mor kode abiro yalo Yesu ja Nazareth sono rabi makiwuoyo go maber to timo ni dwaro mari chunyi. Hanga wuoyo kode makone goth korakia. Nyamera mano go agurudi men japuonje no tho. Mamo donge lwete. Mera maluwa manyo somo tiche youth teach onge. Wakwamu nikech biro timo aluoro Nyasaye no. Nyasaye malamo no timo ono od mama. Even though mama ni wasiko. Vike e ot miluongo ni ot. Ok ota paso here. Nango Yesu wacho ne okunyal timo honni kuno mak mana nino keto lwete kuom jomoko manok mochango to nowuoro ahinya kane oneno ka gionge gi. Gima mono wuodi Nyasaye timo ni Yesu nigi hono te. One, an Yesu no chiera dier jomotho. En gi hono te. Ariyo, ano mi anyuolo nyithindo ka piny odagi ne ok anyuol. En gi hono te. Adek, oloso od mama. Ang'wen, oloso dalana. En gi hono te. To gima miyo Yesu ok nyal timo ni ono. Nekech ionge kod yie. Sakororom. Awinje chunya. Laibo. Ni nitie teko kuom nying Yesu Kristo. Kawuono dhaka madwaro ono makna TV. Dichuo mora madwaro ono. Saromo wadwa mako TV no. Teko biro wuok kanyo dhi timo ni gimoro adier. Kamara mino maki. Gimidwaro no maki. Sani maki. Koto bed mana rieke ma onge. Nyathi wawuoyo gi nyathi madhi sikul ma onge rieko. Gibedi chiende mag marin wuok bo pipiny machieni. Wuono nitie teko kuom nying Yesu Kristo. Bebe gi yie kende. Yesu wacho nikech ne gionge gi yie. Ok ni ono onge. Wele abang'ik manono ono nitie nyaka sani ma wuodi ono ni ka. Ok ni ono ne onge yie mane gionge go yie ema ne gionge umio ono ne ok otimore. To kanyalo kama kenyalo bed gi yie manyocha winje chokruok ni brother moro dhi omanya anya tich Nairobi ka. Yie beda ni gi yie mondo Yesu timni ono akum winjo wach mi winje ni wach Nyasaye tibede gi yie e wach mayalo ni no timo obro timo. Brother ne dhi e kambi mar East Africa Industries ni to kaito oriembgi otamgi donjo to kiyaw gate ne mitoka to riere gi mitoka to donjo to watchman penyet ang'o keli ka ino kin mitoka to wicho do to kodhi e chokruok to kone ji ni anadwa na tim nene na tim
Nyasaye agone Nyasacha erokamano nikech aseyudo tich gi East Africa Industries. Tipenje ni gimi barua. Ni barua to onge. Tatiyo ge muma mondiki. Ni kamora mora ma wanyono kanyo semiwa. Anyono ikambi. Akalo gate madonje ikambi manyono. Awinje chunye ni tich aseyudo. Tijo adola mone kakinyo doctor en moyiere. Utiyo mo retire. Yani iye kangato nigi iye. Iye manyo mi adagilo. Akoni Nyasaye okitema gilo. Adwaro lo. Okda koni tema go. Na kwa ilo noka kwa imetema. Iye makelo gima onge bete. Iye. Ai. Yeso koni no yudo kanyo onge gi yo mi ono kete malwete kunjo ko matuo matin. Yo moko matin to chango. To oni ni mane en go. Tego no dok gudi Nyasaye. Uchiro lotho gudu Maria. Jal masama no nyole to pinyo dangni. Pinyo tete kidwaro mundu nege. Nikejo penyene no ka gik mobiro timo dongo. Gik ma Yesu timo dongo. Omiyo chunje maricho mag penyene ne dwaro mundu tik wuod Nyasaye. To Nyasache no ma wuon gino no epo kode. Ma ok onege. Tinde machoto nege ndi. Yawar ne ok nyal negi kapok owaro ngimawa. Muma wacho ne kano donjo to keto lwete. Kuom jomoko manok to no chango gi. To no wuoro ni jogo onge gi. Adena wo kodi sani onge gima mona wuoyo kodi, gima loro na wuoyo kodi onge. Kawane yie. Wadhilemo kodi kawane yie. Wadhilemo kodi kawiye. Amacho ni no bede ichi mose tau. Kamoro mana neno kitengela. Madaktari ochini mono wuodho fuku ne oko. To ango manyo Nyasaye matingo. Okingeni Nyasaye dak mana kuom joge. Kire joma nigi Nyasaye no. Limista. Nyisi ni mano kende. Gona chongi pinto kaketo lweta apako Nyasaye no. Remo mane chwe tobo mochung. Manda kono nyolo nyathi. To josiptal no kono fuku se tau. Ide yangi mundu gol oko. Jan ma wuoyo kuome. Kato bed gimo tau. Biro lose sani. Nikeche teko ni kuom Yesu no. Ubed gima dung. Ubed maler sani. Nikeche teko ni kuom Yesu. Mama chane daktari kone iwinjo. Ini golo fuku niyo kichaki nyuol. Tau. Mageremo mawuoko go. Samani waluongo jal modwa luongo sani. Yesu jal mawacho ni teko dute polo kende pinyo semie. To Yesu ango makoremo dafraf. Madako no nyuolo nyathi. Ing'eyo gimomiyo Yesu nodhi eliend Lazaro modeko. Nodhi eliend Lazaro modeko mondo yud ka Lazaro setho mondo nyinge Nyasaye yud duong' kichiero Lazaro. Winji, ne en gi teko mar tamo tho kik neg Lazaro mosiepene. But nodwaro mondo nyinge Nyasaye yud duong' ka Lazaro wuok e dier jomotho. Onge gima ne nyalo tamo Yesu. To ma momiyo kodhi to ka ji onge gi yie to dok gi honi nine. Kikiwe Yesu dog gi ono sani. Waro so biro gi honi madongo. Gimiwacho no tine nyimi Yesu ja Nazareth. Kela ne yie ma in go sani. Idwaro ngo midwaro. Ko chopo dala gi Lazaro to kodhi e bur. Gima ne miyo Yesu go koko mondo dhir kidi. Nono ni jogo ng'e ni teko nitie kuome manyalo golo Lazaro e bur. To gimomiyo Yesu nochuno gi mondo gigony lepro nikech Yesu ne nigo teko mar kelo chik mokone lepro ni gonyre uraraka wuok kuom Lazaro. Ne ok otimo mano nikech nodwaro mondo joma ne ni kanyogo owinji ka sama gigonyo lathocha to giwinja rofu kuom Lazaro makon mayo gino tau. Mondo koro tau ne cha omenyenge Nyasaye duong' ni nyaka gik motau Nyasaye timo. Kawuono mari motau mokuok mokethore ma piny osegora amuri ma ji onyieri ma ji oyanyi ma ji luongo ni ng'ane gene gi. Hey, mane ma ruodho dwaro sani. Mane ma ratego dwaro sani. Usiepo dwaro gi motau ma piny osegora. No manya Lazaro ka motau mondo joma ne rito Lazaro gi mobiro nene kodhi chiero Lazaro obed jo neno ni gima tau no ema Nyasaye loso mabed maber. Ang'o motau kuomi? En tich koso ng'omo tau.
odichuo koso, odhako koso, onyathi koso. Mane morwake piny ruodh mudho no en mane? Apuoyo Nyasach Daudi ka Jesse. Apuoyo jal mano chiero dier jomotho. Apuoyo teko mar jawar. Apuoyo warruok ma Yesu nokelo ngimana. Iwinjore komanda. Apuoyo injili ma Ruoth omiya mondo ayal. Apenji yebe ingo sani gima osetown. Ubetiele mosebedo gi kendo ne in 100 winji motown ema Yesu dwaro sani. Yesu dwaro motown. Bani ndalo ni osekalo nyuol be ok nyuol. Mane ma Ruoth dwaro mane momiyo Nyasaye nodonjo ka Ibrahim momiyo Ibrahim kod Sara nyathi kende ni nyodo osekalo. Ana noya ni mungi kiwango mokoni ai kaini para Ruoth Nyasaye kaini para. Winji eri ilikure. Adwari awinjo ka Yesu dwari Yesu subiro gik madongo ka. Biwa. Lani yie moro gi piwa ni sani. Temane Nyasacho ni sani. Awinjo kotimo gimoro sani. Yero golo gik maricho. Oyawo yore molorore. Otimo oni madongo. Okelo kwe kama kwe onge. Onyisore kaka Nyasaye. Yero mako lweti yero. Orado gi wasiki sani. Opudho piny ruodh mudho sani. Ogolo chunje magi marin. Ogolo chunje magi Illuminati kawuono. Obedi chini manyo orni. Ratago wuoyo sani. Nikeche teko ni kuomi. Ine mariti. Awinjo ka teko ni kama ng'eny. Awinjo Nyasaye nosebiro gi gik madongo dwa gonyo ng'ato kasani. Ondikene ji Nereah. Ririwa. Ang'o mirito? Irita ang'o? Kete lweti TV no odo lemo sani. Makane imotauno. Kori matong pila no makane. Ne prasa moro mu wigi mochi no makwi. Glory be. Undingi motauno maki. Arthritis mota mi wuotho no makwa. Lomena rukodino maki. Mumawacho no woro ni ne gionge kod yie. Umeno keto malwete kum jomoko manok mine ochango. In kanyi. Be iwinjo kin kod yie moro mondo Ruoth otimni gimoro sani. Awinjo Nyasaye ni kanigi teko mang'eny. Awinjo ka Nyasaye oselor gi teko mang'eny. Nikech niko wachi ni gimoro amora mokwe nying Yesu Kristo ibiro tim. Koro nying Yesu ema kelo sani mondo nying Nyasaye yud duong' kuom Yesu ja Nazareth. Adwaro mondo walem kodi sani nikech awinjo ka teko moro ng'eny. Awinjo ka Yesu osebiro ka gi teko mathoth. Ma momiyo nodhi ir Lazaro odhi ir Petro. To rwako Petro. Okoni koro teto. Tole ok rach. Jal mane tero tole na mema rach. Ibeni chandruogi no ywa sani kele nikech saromo. Adwaro lem kodi sani. Nikech Ruoth omiya teko mar konyi lamo. Wamiyo nyingi duong'. Iber na wuoro maler. Asene nigi wang'a kitimo gik madhano ok nyalo timo. Ichango pressure, ichanga ang'o, blood ki ang'o, kia gik motimo nade. Gik ma kisunguluo gik mopogore. Kawuono kuom nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Jal momako TV ni en gi chandruok mokia kako tim. Ubiro iri Ruoth timne. Asayi wuora ikeche. Ne kako ywak malito molo gi chonge. Nyasaye juchinde chiene mokia kumo ai timne. Iro kamano kuom gonye. Amiyo nyingi duong'. Nyingi Yesu Kristo ma ja Nazareth. An mawuoyo kodi an Nereah Mbewa, Bishop. Mowuok e piny Karachuonyo Koma School Kandiege. An nyara Simbo Kanyi Kela modak Ndhiwa Rangenya School. Awuoyo kanisa mar Hope for God in Christ. Nyasaye mondo gwedhi ka warado. Namba na ringo piny kanyo. Kaw namba na warado kodi. Kuom nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen.